Gavana ma Kwale Fatuma Achani koro onyiso piny owacho mamalo mondo opog ne oganda ma kono omenda maromo bilion 1.2 ma en yuto mawuok e mwandu mayudore e kaunti ma Kwale. Koloso e gweng' ma Kinango, gavano kata kamano oseyo jood bura kuom golo omenda maromo milion 650 mane owinjo dhi e kaunti ma Kwale kaka yuto mawuok e mwandu mag gikeni ma yudore e gwengego. Koni biro dhi nyime kedo ne oganda ma gwengego mane ni gin bende giyudo ber kaluwore kod yuto mawuok e mwandu ma wuok kono. Nenda ule wako yeye ameshindwa kufanya kazi, anachukua nafasi hii ni mualike mjumbe wetu maana unaenza maendeleo sisi kama Wakwale, kile kilicho haki yetu tuletewe kama haki yetu. Pesa ya royalty imetengeneza Kenya, imesaidia Kenya, madini yametoka Kwale. Mwana huyu Mkwale asifaidike na pesa ile. Tunasema serikali ya kitaifa ituletee pesa zetu kama Wakwale. Tunasema pesa ya royalty ni haki yetu sisi kama Wakwale tupatiwe. Na tunauliza, tunasema, tunaambia serikali ya kitaifa pesa yetu ya madini tuletewe wenyewe.